Morama intiere okinyi makawuona gino no kinyi mari dhi mbele yo makare aneno kanyo ka en mana dakika 7 kende tok saa 3 mar okinyi manyiso ni koro wadonjo e kidieny mar mbaka oromo kinyi makawuono e kidieny mabende wabedo kod ng'eyo mag weche mopogore opogore mag jo fwambo magwa luonwa e kor gwenge mapachoka kama bang'e bende wadolo twaka e chenro mar mbaka oromo. Kata kamano antiere kae mar mi chal mar fwambo weche mopogore opogore mabende timore pacho kae mabende wabiro luonu achiel kachiel kuku ka achiel kod tiendgi ibiro yudogi e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Kawachaka yanga weche matimore pacho kae kata weche mabende waluonu machiegni wachako kod weche mabende timore e sekta mar somo. Mano riwruok mano kata group moro mano mar elimu bora working group mano group mabende oting'o grube mopogore opogore mabende kedo ne ratiro mar oganda. Odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gitwaka ka gimanyo okenge mopogore opogore mag kaka ginyalo keto lokruok kata ting'o malo sekta mar somo e pacho kae ka bende odiochieng' makawuono gibiro manyo yore mopogore opogore mag neno ni jo Kenya kata jopuonjre duto mabende nitiere pacho kae oyudo somo mar rang'iny mamalo ka bende somo makamano iyudo kod jopuonjre duto mano e bwo penchike mar 43 mano mar penchike mapacho kata article 43 mar penchike mapacho kae aka bende nyaka sani gidwaro mar mondo mi otiek chochni mabende nitiere e wi keto e tim lai manyien mar somo mano mar CBC. Parni lai manyien mar somo mar CBC sirikal nosingo ni e higa ni mar 2023 e lai mar somo mabende biro bed kitiyo godo e skunde duto mopogore opogore mapacho kae. Bende parni kotudore kod wachni mar CBC sirikal odiochieng' manyoro kokalo e jatend migao mar somo Ezekiel Machogu nowacho ni jopuonjre duto mabende biro riwore kod grade mar 7 ok bichulo omenda moramora mar somo kaluwore ni sirikal biro bedo ka chiwo capitation fee kata omenda mabende biro bed kichiwo ne nyathi ka nyathi mabende donjo e secondary school mano junior secondary school e grade mar 7 biro bedo kanyo ka ichulo negi omenda maderoma 15,000 mane kinde mabende gidhi mbele kod somo. Parne bende odiochieng' manyoro kotudore kod weche mag somo bende sirikal nosegolo ayanga skunde mopogore opogore mabende jopuonjre biro riwore godo mano e klas 9 kata e form 1 ka bende jopuonjre makamago biro bedo ka donjo e skul kochakore tarik 6 dwe mar 2 nyaka tarik 13 dwe mar 2 mano mahigani. Nyaka Ramogi jwang' weche duto mabende timore sekta mar somo mano moriwo nyaka group mar elimu bora mabende dwani otiek chochni ahinya to mano manitiere e keto e tim lai manyien mar somo tieki wabiro luonu machiegni mar mondo mi wanyisi ni to en ang'o matimore e sekta mar somo mar neno ni ober sekta mar somo e pacho kae.